yiero sani onego bed ni gimoka kombulu ken gima ji penjre en gimo bene attract ji nikech nitie gima ombulu kelo ting'en ka in igo ng'ato ombulu to ng'ani kisogo nombulu idhi nindo ne oko okelo ji o enroll kaka seche moko inyalo wang' ka candidate moro dwa chung' en emosombo ji en emotero samoso yombe to kendo kokaw jogi mondo dhi ogo ombulu iwinja gigi are a waste of time gigi wamanya yo ma jo Kenya nyalo understand reason momiyo yiero jatelo maber iyiero mana go ombulu to kwadwa dhi gigi emotions ni sijui ni ng'ane chung' kod yiero ng'ane ting'o ji gino ko be konyowa and anadwa nawach ni office of the president kech mano concern margi as the office gine ma gin welfare ma jopiny gi discharge welfare ma jopiny neno gimomiyo yiero jatelo maber nitie iwinja nikech ka sani ineno ga wajumbe mang'eny ringo goko kae to ng'eny gi bok dhi duogo sama idhi invest kuom gini gine ma gisombo ni ji you are already failing nikech gine mimiyo gi power gine midwa ni gi recruit ji pesa no gine ma gichamo you understand koro gini kaber this is wag go from chief level kabiro nyaka malo onego bed well coordinated to gibedie jok moko ma bende leadership momiyo ji yiero telo makura no kelo iwe ineno that is when people will know no goyo mbulu ni gima kama makoro kaluore kodino ok nek beni jotele masundo jopiny nek beni neno kende yes nikech koro gineno value magi matelo gima mbulu no kelo ing'ene chon ni nyanwe na neno kita dana muti ka chieng' kura bisa mikaw kura to ng'e kabisa to nikech ne gineno gima telo ne kelo iwinjo nikech ni nyano anga jatelo ka korwa ing'e ndechni mang'eny ndalo mane po county yobiro wan ndechni mang'eny Ogutu Matthews ne bira to chungo citron mare thenge tene mo payo ndara you understand to mage gik mane golo ji nikech koro nyaka duoko Ogutu mondo Ogutu yombi iwinja kondiek nodonyo ndiko jopuonj mang'eny kabisa kodi nwang' ka ji wuok nikech karundiek ko yiero to ndiek nyalo miyo ji tich kaka nchine wan go hope kuom jakom nikech ka jakom nyocha chung' to jakom okelo county government jakom omiyo freedom obiro koro ji neno chia mar bedo yiero jakom is unlike jotelo masani neno ka gi breathe fire pes sirkal ma giketho to gik magino gimondo gi attract ji gik da sani kirango the Thurwa Sharon look at our 4 counties one got a lot of money potentiality kata mawa manu on natural resource why don't we have an assembly manyalo think mwache no resource wani wakawa pesa wagi waya go kuta company ka I believe mano gimoko nyalo timo nyiburo go kura dabal aparo nego bedni wapenjora ni koth nogo wakanye kata mana nosechako go wakanye nduki biro bedo kinyiswa mano kata kamano dondi ibede karwa ketwako mokwongo ikaw mbulu to mbulu ni ikaw kanye machiegni twaka erokamano nyamera Saron ana jo mbulu motegno mbucha mokwongo na kwongo goyo tuo Tunde Kibaki omiyo anakaw mbulu e Migori County sub county Manyatike Kalero ward